E kinde moko e mwaka moko ma osekalo 4 chien koni, jo bodaboda osebedo ok gisebedo ga ka gifuatilia sheria mar barabara ahinya, sana sana sama gitiyo gi apiko. To ndalo moro ne wa launch registration moro gi regime mosekalo gi telo mosekalo e sirikal mar Kenya. To nwaketo chike ni nyaka ng'ato donj e sacco, to nyaka ibed gi gima nyiso ni in e sacco no, to nyaka gino reflect ni nyaka gino gol nonro magi. To gino osemiyowa tich mayot seche moko mwaduogo chien kata gi weche mag tiyo gi barabara marach gapiko. To adwa wacho ni en adieri ni jo apiko gionge ga horuok ahinya ahinya e barabara, kata seche ma inyalo yudo ka jam nitiere, to kata seche moko ka otiyo gapaya ka kama ji wuothe. Gimomiyo ma timore, an awuon asebedo janeno ka an e barabara, achung' achung'a maber, arito taya no mondo oliel kaka chik mar barabara dwaro. To kare kama achung'e ni, kare nitiere polis maonge uniform, oonge lewni moyiedhi. To ka omo aoma ni koro mondo de achorra mbele nikech awinjo ka gari moro go koko e ng'eya ka, koro achorra ne matin. To ng'ano osegik agika e pikipiki na to osekawo mana.